TV. Ramogi wadhi nyime. Jatend piny William Ruto olero ni piny Kenya osekano omenda magaeri maromo siling bilion 350 kuom thuolo mar higni 60. Ruto koro konige sani piny owacho keto maino e tego chumi ma pacho ka kendo kedo koda weche hola mawuok e pinje maoko. Walter Nyambaga miwa mathoth. Bagi kanisa mar Faith Evangelistic Ministry kar jot makare ne boma Nairobi. Jatend piny William Ruto lero ni piny Kenya osegoyo okang' e weche mag kungo kogolo ranyisi ni kuom higni 60 mosekalo, Kenya osekano maromo bilion 350 omenda maraheri, gino manyiso ni piny Kenya nyalo chung' kar kende kendo ok nyalo olo gope pinje maoko. The money we saved in NSSF, and Raymond would know, is about 350 billion shillings in the last 60 years. But because of the new formula that we have agreed and we have begun implementing the last 4 months, we are going to double that money, the 350 billion. We are going to double that money in 4 short years. Jatend piny omedo siro chik mar osuru motielo ni en yo mabiro tego yuto mar Kenya kendo gino madhi miyo pinje mageto chiwo hola ne Kenya dhi dong' ka neno nyalija. In a very short while, maybe 10-15 years, we would not need to borrow from elsewhere. We can borrow our own money as Kenyans. Jatend piny mosebedo ka isoko kuom tiyo kod jo od bura e kalo chik mar omenda 2023 kata kamano pod omako chung' motegno ni sirkand Kenya Kwanza ni kod dwaro mar gero ute ma nengogi oyweyo kendo dhi daro jo Kenya modak e ute ma weth. Many people were wondering. I have many questions. Why are you pushing this housing agenda? What is these houses? Who told you we need a house? We all have houses. What is this? Good people, I have said it before. I will say it again in church. It wasn't so much about the houses. It was so much about the jobs for the young people of Kenya. Kweth magazimio osebedo ka keto jatend piny William Ruto reka kalure kod pek mar ngima. Karuto wuon to kone jo Kenya ni mondo de mana nyuok ni mar uchumi biro fungore kendo gonyore kapok odeko. Apart from doing what we must do to feed our nation. And I want to thank our farmers. Farmers are the most patriotic people I have come across. And by the way, you cannot be a farmer if you do not believe in God. Because you need tons of faith to be a farmer. And this year, our farmers have grown beyond what they did last year, 200,000 acres of land to produce food. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Medwok enengo modhi nyamburko